dhi chamo mo masani mapani obado ka bende nyalo menyo ka pichni go sechako donjo gidhi chamo mo mandiyo to ma oke giko mag cases manitie doho Kenya ka waseyudo ni kidwa thiro gimoro to ringi e doho nikech kiny bende pod nitie mnabura moro maburano achiel kuom jogo maburano dhi ng'ete wiye dhi chamo mo makawuono makapo ni bura ong'ado ni nokonego bed no chamo muma to pod wadok mane ang'owa e square zero cha kuma wantie ti kapok chamo ema pod wadoke to iparo ni doho bende ochiwo thuolo nyaka Supreme Court mar mondo weche gi otim ang'owa oyalie so an kama antie VOJ aneno ni ma en mna gimotim mondo jatend piny ologe lwete nikech nyose goye ni en kata wan wasegoye ni samoro en dwache mar mondo delay gigi mondo tim ang'owa oyud yo mayom mar wacho ni an nasatimo mana nyalo timo nikech gini mokwongo no yero Dr. Makanda e selection panel mokwongo kan Nadco pok no biro odwa temo ng'iso ne jo Kenya ni at least asego kang mamoko an aonge kudu gi wach gini adwa no dhi mbele mapiyo piyo kaka dwarore lakini gima waseng'eyo bende en ni samoro oyeyo kai to kudhi emomiyo an kuma bete VOJ ma oke giko mar neno ka wechegi ni e doho nikech koki muli mani kanyono ene ma jo National Labour Party wacho no konego bed kanyo ni kano time yiero mar Azimio to noyombe ma party leader margi Augustus Muli ema nonego beni tim ang'owa betieka mane chakruok mar weche mag doho to nikech Augustus Muli podonge ka to bura makincha bende mana pod mare momako adiera makende en pod wanyalo neno lwedo mang'eny ka pod dhi e doho nikech yiero nigi interest mang'eny piny owacho nigi interest opposition nigi interest doho wuon nigi interest pinje maoko bende nigi interest jo demokrasia gi Amerika to kora kiano chung kanye nikech bwana cha tok ja demokrasia eno jagoko eno jagoko kama mbaya mane mantra mare so aparo ni mbele ka tij jogi pod dhi bedo gi ng'ikruok ka ji pod medo dhi e doho kamano Governor neno ka gima watemo chwako nyayo gi gazet Mita kora do mi chuny wach